Riwruog kanise mag Pentecostal Churches and Training Institute okwedo e okang mamalo paro mar chik madhi miyo kanise golo osuru e pachoka e kinde nyasi mane obagi e kaunti ma Nakuru e Yawayanga, kanisa manie bwo riwruok mar Pentecostal Vocational Training Institutional of Kenya mane oriwo kanise moheo 200. Jagoro maduong' mar riwruogno Bishop Ezekiel Mwendo wacho ni parono onego duok e od bura mondo otimne lokruok kendo kawo pach oganda jopiny. Jalup jakom mar riwruogno Bishop Kaleboruko omedo ni paro mar chikno ne ok oluw godo yo makare mar kawo paro kuom oganda duto kendo nyalo keto kanisa kama rach mokalo. Tumekuwa na mkutano wa kufungua rasmi hii association ambayo inahusisha wachungaji pamoja na taasisi na mashule ya kibiblia, ili ya kwamba tuone wanafanya kitu kinaitwa occupational standards kulingana vile inastahili, na pia kuhakikisha masomo yanayosomwa mle ni masomo mzuri na kila mchungaji amehitimu katika kazi yake ile tunaita kwa Kiingereza competence, na akiendelea kufanya kazi afanye kazi kwa njia ambayo inastahili, ili katika miaka ijayo tusiwe na mambo kama yale yalitokea Shakahola. The Mutava Musini led report should be brought back to us for deliberation before it is tabled in Parliament. As Votic, we believe the problem in our nation is not regulation, registration, and connected purposes. We believe the problem in our nation is in the training and competency of individual preacher. And this cannot be solved by deregistering to re-register. Jod bura owuok oko mar kwedo ng'eto mar doho mane owito oko omenda mar chenro mag dongruok mar NGC